Ne. Jotelo mag din Salam kod jo Salam kwayo obila mondo orid arita motelo ne nyasi margi maduong' mar Eid al-Fitr kaluwore kod weche mag arita monjawore ma sani medore ahinya e apaya matudo boma ma Isiolo kod sub counties ma Merti kod Garbatula. Kane giloso odiechieng' manyoro e muskiti ma Faruk e boma ma Isiolo tok alam mar tich abich mogik mar dwe maler mar Ramadhan, jotend jo Salam go kwayo sirikal mondo ojiw arita kwe kitiyo gi apedha kod lony manyasani mar neno ni jo-Kenya ngimagi ni kare ahinya e kindegi eki e safar. Juma mokalo achije adek mag kuo dhok nochielo gi magina bas e alwora mar Babal mantiere e apaya maduong' ma Isiolo Merti. Under security budget ya 2020, 2023 2024, na out of that allocation 44 billion point 3 iko under NIS ambayo kazi yao ni intelligence, na kila wakati tunapoteza maisha ya binadamu na mifugo, na hiyo ni aibu kwa ya serikali ya Kenya ambayo wakati huu wako katika harakati ya kupeleka maafisa yetu wa usalama huko Haiti, na hasa wito wangu kwa IG ambaye mara ya mwisho mimi niliona yeye ni wakati ya maandamano ya Azimio, na lazima awajibike kwa sababu he was been vetted by National Assembly and he was been approved by National Assembly. Yeye ni independent person, so asije anatoa onyo kwa wale raia ambayo wanafanya maandamano, na ili hali watu wanapoteza maisha yao kupitia njia ya kimabavu kutokana na ile ujinga ya wajangili. So he supposed to be responsible, badala anakaa huko ama haonekani, akuja hapa kwa ground achukue facts and then wabadilishe pia mbinu ya kupambana na hawa wahalifu. Wa also wakuwe na data ya wale retired police officers wale wameenda retire na wale wameatishwa kazi kulingana na labda nidhamu, wale walitoka kwa kikosi on gross misconduct, because how comes a banditry who are roaming around have more skill and tactics than the security personnel? Wangapi wangapi ambao walikuwa wako juu ya viti, wako katika uongozi na leo hawapo tena. Tunawajua kwa majina, tunawajua wengi wao, lakini wameelekea mbele za haki, na hao ambayo wako hapa hawatadumu milele. Ni wakati mwafaka ya kubadilisha maisha ya hawa watu ambayo kwamba mmeshikilia uongozi kwa ajili yao. Nyakora Ramogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar